Koregi jodak ma Mukuru Kwa Njega kaluwore gi ywaruok ewi daro joma wachore ni odak machiegni gi kama winjore yare apaya matudo gwenge ma Mukuru Kwa Njega gi paundeke ma JKIA kod gwenge ma industrial area. Chal ma kamano ywayo gavana ma Nairobi Sakaja ma wacho ni tend kaunti ma Nairobi onge nonro moro amora ewi chenro ma kamano ka osingo mareno ni jogo ma oyudo lal ochul. Ne en rakruok e kind obila kod jodak ma Mukuru Kwa Njega boma ma Nairobi. Muoch mar lisasi, iro malungo wang' ma opong'o lwasi kod ng'wech marachom kanye e kaka nochalo. Magi duto kaluwore gi ywaruok ewi lowo mawachore ni owinjore time yiero mar apaya motisi ni Catherine Dereba. Apaya matudo Mukuru Kwa Njega gi gwenge mamoko kaka industrial area kod paundeke ma JKIA. Ute kod kuonde ohala bende omuki. Chal ma jodak makanyo yuago ka giwacho ni oweyogi kod chuny mapek man ok ging'eyo kanyo ma ginyalo chomo. Tunasikitika sana vile wanatufanyia kwa sababu shule ni hapa, makazi yetu ni hapa, tunaishi hapa, watoto wanasomea hapa, wakitugomolea wanataka aje? Lazima wanataka tusosai watoto wako manyumbani, kazi wametuharibia. Muko mar ute gwengego noywayo gavana ma Nairobi Sakaja ma okwedo tim mar obila bayo iro malungo wang' ne oganda kaka yor keyogi. If you're seeing what's happening, people have been, attacked. It is not right. These are bullets, It's not right. So we want to de-escalate the situation. If there is need for any feeder roads, it must be signed off by the county government. And we will agree with the people. It is easy to sit with the people. Like all these roads you're seeing down here, we've done them. But we do them by speaking to the people, not by using force. All these officers, you'd think there's a terrorist activity here. These are Kenyans. These are innocent people. Now somebody has no home to go to. Sakaja Mauten kod jaod bura ma Embakasi South Julius Mawadhe kachiel kod MCA ma Mukuru Kwa Njega owacho ni poko yangore ni en jal mane machano yaro apaya no wira ni tend kaunti ma Nairobi oduol mochungne kungo apeini kura onge kod ote mora ewi chenro no. I have spoken to the DG of Kura. He says he is not part of that. So as an institution, the county government has not cleared any plan. And these people have been living in this distress for too many years. Hatujui ni nani ametoa amri. Hapa kuna DCC na DO na hospitali ndio wanaongoza hii hafla. Makosa swali langu ni nani ametoa hiyo amri, because governor hajatoa, Kura hawajatoa, Ken hawajatoa, ofisi ya president, interior ministry hawajatoa. Nani ametoa amri watu waje kuuawa? Wanapigwa na live bullets. Ndizo hizi. Wanapigwa na live bullets. Si ni makosa jameni. Dwach jodak makanyo maduong' koro en mondo jatend piny William Ruto odonjre mar konyo tieko ywaruok ewi lowo makanyo. Tend kaunti ma Nairobi korka korgi osingo maneno ni jogo mayudo lal ochul. Kama hii ujumbe inaweza fikia rais kwamba aende asuluhishe mgogoro ambayo iko Mukuru Kwa Njega. Juzi wamebomoa juzi Riara. Hatuoni mabadiliko inaendelea kule. And we keep saying our first class country can't have a second class citizen. And so we have made sure this stops completely and that those affected are compensated. We are taking the list of those who will need some compensation, but no agency, and this must be very clear, because we're in a devolved state, no agency can purport to do work that belongs to the county without sign-off from the county government. Ramogi TV, Nairobi.